Mokwongo wawinjane thuond weche. Kwa hiyo mteremko ya Fontan. Sasa kastukia tu amegonga gari nyingine nyuma, basi nyingine. Ya pili naoka gari imeanza kuyumba yumba. Ndio gari kaanguka. Ng'atachielo wito ngimane masich apaya manomako bases ariyo e alwora ma flyover tunnel e apaya ma Muhoroni kochomo Londiani. Jalar Compton piny Uganda gotiko mar NRM Yoweri Museveni otelo gi kwano ombulu mosekwan nyaka sani gatamalo 76.2 e kinde ma Bobi Wine luwe gatamalo 19.8. Wan bang' ten budget agenda manyichano wach Kilifi, wan e riwruok bang' jotendwa gima ne giyalo kendo wariwogi gima wadwaro machielo en riwruok mabiro chopo nyaka grassroots. Jotend ODM e kaunti ma Migori osiro winjruok mane kuku mar ODM mong'ere kaka ODM Central Committee ochope. Machiegni nyinga Milton Ochieng'. Ng'atachielo wito ngimane kanyo kaluwore gi masich apaya manomako bases ariyo e alwora ma flyover tunnel e apaya ma Muhoroni kochomo Londiani. Kaluwore gi laktar maduong' e kathieth ma Fort Tenan, ji 11 notere kathieth mar Rufaa ma Kericho tok ka ji 2 kuomgi to chunygi ne gudo. Nolero ni jowuoth mamoko maromo 40 to ni kare. Masirano notimore ka saa 10 ma kogwen ma pi norugodo kawuono. Kwa hiyo mteremko ya Fontan. Sasa kastukia tu amegonga gari nyingine nyuma, basi nyingine. Ya pili naoka gari imeanza kuyumba yumba. Ndio gari kaanguka. Rishiti ya Climax na tukaingizwa kwa hii gari. Rishiti wakati nimeingia kwa hii gari tukachukuliwa rishiti, umesemekana wana confirm. Mimi sijaona rishiti yangu hadi saa hii. Out of the 45, 11 we have referred, 2 in critical condition, and the rest we sustained minor injuries which we managed to treat and we have discharged. There was one fatality at the scene of accident. Jalar Compton piny Uganda gotiko mar NRM Yoweri Museveni otelo gi kwano ombulu mosekwan nyaka sani koseyudo kwano ombulu maromo atamalo 76.2. Kaluwore gi duoko mag yiero ma nyaka sani oselandi gi jatend duol matayo yiero e pinyno Simon Mugenyi, Bobi Wine luwe kuom thuolo mar ariyo gi atamalo 19.8. Nyaka sani ombulu mahew milion 1.3 osekwan kowuok e tesende luto ombulu maromo 22,000. Kyagulanyi Sentam Robert 1,312,047 represent 1,312,047,000 representing 19.85% of the total votes cast. Yoweri Tuhaburwa Kaguta Museveni 3,960,438 representing 76.25% of the total valid votes cast. Valid votes in total so far 5,194,338. Invalid votes so far 129,441, representing 2.43% of the total votes cast. Apisas mag bad migao mochune choko osuru e pacho ka KRA omako ndawa manego ne romo siling milion 281 manogo e dhowath ma Mombasa e yo ma ok opuodhi. Kaluwore gi KRA, ndawa milion 9.3 manopangi e boksi 937 ne ojuki e konteina moro mar fut 40 ka chapa mar ndawago eko ogoni ndawano ero olosi e piny Sudan ka ndawa wuon to nowuok e piny Cambodia. KRA koni ndawano ero mane ichwalo e piny Sudan ma milambo ne chal ni temo hepo chulo osuru mar siling milion 83.3. Apisa ma KRA kaachiel kod mago makedo gi mwandu ma ok opuodhi e pachoka pod dhi nyime gi timo nonro e wi mwandugo ma pod odinegi e dhowath ma Mombasa.
Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Migori osiro winjruok mane kuku mar ODM mong'ere kaka ODM Central Committee ochope e kinde romo margi e kaunti ma Kilifi, winjruok moting'o riwruok kod duond buche mag siasa mamoko motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Jokanyo mag ODM go kotelnegi kod jalup jakom mar ODM e kaunti ma Migori Peter Kainda wacho ni gintiere kod adiera gi jotelo kata tend duond burano mar ODM motelie kod ogai ma duond burano Oburu Oginga, kendo gidhi nyime kod sirogi. Giwacho ni kaka jotend ODM e kaunti ma Migori, gima duong' ma sani gitimo en medo rwako ji manyien e duond burano kaka yo mar tego chamano. Wan bang' ten budget agenda manyichano wach Kilifi, wan e riwruok bang' jotendwa gima ne giyalo, kendo wariwogi. Gima wadwaro machielo en riwruok mabiro chopo nyaka e grassroots. Wadwa chako tego chama ma wanyalo kawo loch ka wan kendwa. To kofulo ni kata ka walosore mondo wakaw loch kaka chama, to ok wanyal wuoyo gi chama mamoko. Mane ma jatendwa mar chama wacho niya, wamiye thuolo, chama wacho nomiye thuolo, sama waikore kaka chama mondo wakaw loch, to waikore bende mar wuoyo gi chama mamoko ma ok wanyal donje loch kaka wan. To waikore gi chama moikore ma wanyalo riwore go mondo wadonje loch. Mondo wateg party no joma mine. Wadwani mondo wabed gi buche pa sub county kaka sewacho, mondo party obed motegno. Nikech Migori kae mane party otegno, kendo baba ne wacho ni kae bedroom ne. Omiyo wabro wuok oko mondo waland injili mar ODM Migori County, mondo Migori County obed gi party motegno. Tumekubali na tunaunga mkono. Na pia tunasema ya kwamba katika chama chetu cha ODM tunaomba tuwe na umoja na uelewano kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Manodi achiel kende tok wang' jowi mar Citizen menyo achiedh nade ma japuonjre Cecilia Kerubo osebedo kakadhe bang' lalo geno mar riwore gi skund secondary ma AIC Litein. Wirani nokoso omenda mar somo, gikone japuonjreno oyudo kony. Mairien kaluwore gi kony manonywakne kod manen jatelo mar FKF e kinde mokalo Sam Nyamweya, jatend jopuonje skund secondary ma Litein kaachiel gi jokanyo mamoko e sectors mopogore. Cecilia korka kore osing'o matiyo matek e sombe ma chopo lek mare mar bedo laktar. To get someone who can sponsor me during my education. I'm very grateful to all who proposed to support me. As a school, I want to say thank you to the teachers who supported me during this terrible journey, and to FKF, the president. I want to say thank you for all the help you have proposed to help me. Nashukuru kwa wale wote wa Samaria Mema wamejitokeza kusaidia mtoto kwa vile si ukuwa na hata njia ya kumchukua shule. Sasa nasema asante kwa wote wamejitokeza. Wacha Mungu awarudishie vile mmesaidia, na mtoto atie bidii asome na kuja kusaidia wengine kama yeye. I say also thank you to Retain for accepting to support Cecilia the way she is to the school. I also say thank you to TV Citizen for coming for us and assisting Cecilia Mogaka. I'm a friend to Cecilia. I'm very happy kwa kumsupport the Choices Microfinance. We are grateful for taking Cecilia for the support. Then the former president, Sam, we are happy. Thank you and may God bless you. Jogo makero ne ratich jok modagi kute magayaki e pachoka obago ng'anyo ka giwacho ni giserango winjruok ma ekin piny Kenya kod piny Amerika kendo yudo ni en kare. Winjruok makamano geto chiwo sire yor omenda ne piny Kenya ma siro chenro mag thieth kaka yudo thieth kod yedhe makonyo e kedo gi kute magayaki, malaria, tuo mar kahera kod polio. Gimedo ni nonro mar oganda jo Kenya ok bi chiw oko e lela, kendo chenro makamano ibiro ta kaluwore gi chike ma pachoka. Dwachgi maduong' en ni mondo seneta ma Busia Okiya Omtata mondo witoko ng'ur mare manochwale doho mar chungo sir makamano. Mag joma nigi kute magayaki. Koro kochopo November to negi duogo giwacho ni wadwa konyo Kenya mana ka ube uyie ni udwa keto pesa. To jok manonego be ni konyowa madiere cha noko wuoyo no kowacho gimoro amora. Sani kore muwe winjo joma nie bunge, seneta Okiya Omtata winjo kiluongo nyinge ka odhi mondo koro kik pesa cha donji e Kenya mondo konji. Matiende ni koro milion achiel
gi wiye manigi thieth ka gi joma nigi TB gi joma nigi malaria sani koro bro yudo ka gin gi tich matek ngima gi ni hali maratari. Mokwongo pesa nok mare mano pes jopiny owewa mos mondo wamuony yath wacham yath mondo wadag igni mang'eny. Wan gi nyikwayo wan gi ute wan gi mierewa monego bed ni wadongre to ka koro aonge yath mar ayaki nyiso na adhi tho koro owenwa yath mondo wamuony mos. Ndikruok nopande chenro michwale kor gwenge giten migawo mar arita pod dhi nyime counties ma Kaluo e sub county ma Usonga kuom ndalo 2 kende kwan ji maromo 1,261 osendikore e ward ma West Kamagake ka chung'od bura ma Kasipul oganda nowuok oko mar kawo pande. Nancy Onyango ma en nyara Lego kendo nigi ng'ol tok yudo masira mano ma e bedene osebedo ka nigi pek mar yudo pande ka chenro ma kama obiro kelo ne resruok. Chenro mar ndikruok ne opande osebedo ka dhi nyime counties ka juma manyien ma ino ibiro keti e skunde ma chwalo chenro ni ne jopuonjre kochakore e kaunti ma Migori. Kech nawinjo ni miyo ji ID. Koro nabedo gi mor mondo abi amany ID kae nikech asebedo kamanyo ID to pok ayudoga nikech an gi problem e lwetega. Koro ok anyal yudo ID due to ni alak fingerprints. Koro asetemoga mang'eny kabisa to ok anyal yudo ID nikech fingerprints. Koro nakwayo ni an bo konya yudi ID abed kaka jomamoko. An awuon kipande an goto kipande an namba nyuol mara ne rach. Koro agombo mondo ka ginyalo konya to gilok gimiya namba ni. Katama timo gik mang'eny. Kipande duoka pod anyathi pile to hii kata 78. Eweche tuke ni klab mar Bandari FC omedo jiwo i timno tok ng'iewo jotugo ariyo Herit Mungai